kato motisni training and professionalism ng'eyo ni bende gitie lai mowinjore nikech nitiere jomoko ma bende nigi kod paro ni chuk-dar onge kod tiegruok moro amora. Ler ne nyikwa Ramogi kit tiegruok mutere joge kapok uketo gi mondo gichiw arita. Watero gi tiegruok moro ma dho wagunda luongo ni read write literacy basic. Odwaro ng'at ma onyalo somo dho wagunda to onyalo ndiko dho wagunda, to wanyise kako nyalo go peksen ng'ama odonjo, kako nyalo cheko seche moko ng'at me waparo ni ng'ama rach kaka inyalo kete kamoro matin kwarito obila mondo obi omake. Jomoko nyochako wacho ka ni chuk-dar koro sani dhi yiene gi mako ji. Mago be onge chike. Fazundni ema wacho gi jomoko oko kucho. Nikech chik wacho chuk-dar nyamana meko kaka japiny nyalo, citizen rights to arrest cha. But okinyal wacho ni chuk-dar en bende oyiene mako ji. Nikech chuk-dache wagi bende odake informal settlements, kuma bende ng'eny ji ma ok be ahinya odake. Kako rikete ni gidwa meko to wang' odoke informal settlement. Ise expose gi family mare risk. Koro one training mwaterogi, wan gi body mar sirkal miluongo ni National Industrial Training Authority, NITA, kata NITA kiero. NITA ni oloso gi miluongo ni curriculum moting'o kako wapuonjo jogi. Waterogi training sikunde. Private Security Regulatory Authority benye chiwo licenses ne jogo man gi training institutions, but training curriculum to work ir NITA. Kanyo bende kidhi ng'iyo tibro yudo ni koko nitie kendo kind fazul achiel ni gi jata tije mar NITA. To NITA ema is the parliamentary approved institution mar training. Nikech kateri kuno kawuono misomo miduogo gi kalatas, to kadhi NITA to NITA timo employer reimbursement of gimanye watiyogo tero jatijwa medruok mare mar lony kata somo. Bende awinjo ka okimora ahinya gi weche kara chike ma